Bende seyudo pok mar omenda ma bende ichiwo kod piny owacho? Pok mar omenda ni waseyude. To mana kaka Jacob pok owacho no. Ichalo ng'ama odhi ogolo msara e bank tisoyo fuko ni to gimidwa timogo ikia. Koro semiwa pesa e account. To sakila manyiso ni pesa ma un godo e account ni uti godo kama pok wayudo. Koro challenge ok de ling nikech nyithindo osebiro e skul nyaka gichiem. Koro chuno watiyo gi pesa ni. Mano omiyo seche kunjo ni jatelo ma kama otiyo gi pesa marach to ok itiyo go marach sakila chama budho. Koro mano another challenge ma wan go. Tiwicho ka Jacob Mbogo be wacho ni liekore. Ng'ene gima liekore en gima chalo en a rumor kind of. Ok wang'e ni en percent adi. Kato be 25%. Inyalo wacho 25% to gibiro surprise ginyisi ni 50%. We don't know which percentage ma pesa no kel go. To kendo wach ni ng'ene okele ka jo form 1 pok no donjo. Koro ok wang'e ni to ne gitimo projection mo ging'e ni jo form 1 kaka an my form 1s ought to be 240. I don't know they projected ni gi cover those form 1s or they don't cover the form 1s. Koro challenge ma wan go en mana ni we are still wondering ni to pesa biro gi nyithindo adi nikech capitation dhi gi the names. To pesa ni mane monego dhi kanye nitiere samoro moro dhi infrastructure to moko bitiyo godo in other areas to pok wayudo that circular. Circular ni onego bed ni migawo mochung' ne weche mag somo ma oro koso nang'o? Circular ma kamano. Owuok ir the ministry of education obe ni oro that circular. Mabe circular ne mwa paro ga onego bed ni kuongo. Koro ijipanga ing'iyo ni pesa ni kobiro adhi yude maro. Koro inyalo ni pesa ni adhi biro maromo kama. Koro I will work with it like this and this. Koro mano be another challenge ma wan go other than tin pesa no. Tin to tin. To challenge man go kako onego ti kode. Samoro sakila biro. To sakila nyisi onego bed ni kawo kata mana 1,000 or 2,500 per student iketa infrastructure account. To yudo ka inti setiyo gi pesa. Koro kina koketho your books of accounts. Koro mago are some of the challenges we have kaka jotend Skunde, and that one cuts across. Kendo kaka Chia Migori no wacho, this capitation, it was based, Koro, it was almost over 10 years since no card then equal that capitation, that amount. My reviewing pokotim, yet the cost of things was the malo. Even you can ye ni gikmoko the malo, everything made to fit ye ni fikik medi. Koro be kanyo be wa wara enya ni to fees mok medi to everything to the malo ni. How are things going to be? Koro one kaka Dr. Logumbi okonya medo fee in isolation. But as Kesha, I was part of the team, no draft proposals, more hand over to the ministry on kaka wadore capitation wa obedi. The capitation more than the prices of things have gone up. In fact, most of them have doubled. Otherwise, those are a few challenges. My one got that capitation. More bureau masani ni. What you call them, but we are guarded. Kit you call them. I nyatinyalo yodo ni itiyo gi pesa moro moko ni gitigo in a particular area. Koro we have started to use it, but very, very cautiously. Kamano Sharon. Ero kamana inya jumbe to pod wadong godo 12 nikech wang'e ni school nitiere first time